jogo ma ogwel mar mondo mi opong' lemo mar jogoro mongero nitiere nyaka jogo ma owala kaka jombetre katiyo kod ranyisi Susan Nakumicha wang'eyo ni en achiel kuom jotelo mane tok ng'anyo mag Gen Z jatend piny ne otimo lokruok e tenda buch migepe mage noweye oko nyaka sani koro waneno kaka oyiere kaka jambetre mano mar UN Habitat kachiel kod joma moko James Muhati Abdi Dabat Peter Tum Alfred Kombudo kachiel kod Geoffrey Kaituku ma oyier kaka jombetre mag piny Kenya e pinje mopogore opogore ting' mar jombetre gi to gin mage to bende adira gintiere kod lony tijno mar mbetre mar chung' ne piny Kenya e pinje mopogore opogore wakili. Ingeni Kenya ok en an island of its own. Kenya mondo Kenya develop nyaka relate gi countries mopogore opogore and kineno bodies kata countries motere manyo president make appointments gin countries more strategic in international relations ma Kenya. Achak gi example mar kao Woodwa my county na Mombasa na mwadongo go Kisumu Alfred Kombudo mondo ter Brussels ngenjo moko nyaneno ni ogolo upgrade from being PS to ter mana deputy high commissioner or ambassador in Brussels. But gimanya kawange Brussels is a key is a key posting for the diplomatic community mar Kenya. And this is important because Brussels is a headquarter mar European Union. Alfred Kombudo ni an expert in negotiation mag weche mag trade. In fact, kani winjo ka deputy prime cabinet secretary Loso kano biro lemo bondo. No wacho ni Kenya will succeed in negotiating agreement the European Union mose chando for many years and agreement no nitie benefits mang'eny ma Kenya de yudo. To no nyiso wakanyo ni ng'ama no telo ne negotiating agreement no ne en Alfred Kombudo. And therefore kane an expert mano ng'eyo gima no negotiate to president koro gole ni koro wuok ka mondo idhi bet Brussels mondo monitor and make sure ni agreement mane watimo cha obedo implemented mondo Kenya benefit as much as possible to nego bed ni wa celebrate mano as a country. Nakumicha nyocho bedo appointed the Ministry of Health and Ministry of Health because of the challenges mantie and also because of health is a big issue in this country. Definitely iwacho ni nyo en the eye of a storm ochalo ng'ama nyo nie wang' apaka. So gina chiel kumo joma paka nyo timore nade owito diere to president ma paro joge nyo chako yuayo kele mong'iyo ni gi leadership mani chiwo during the time mane wachako SHA and other things adwaro ni mondo koro idhi UN dhi bed our permanent representatives to gima nyaka wang'e kapok atieko en ni kaka oganda maluo one big winners e gini nikech kineno ka president nochako wach ma broad based government kane negotiate gi jaduong' Raila Odinga no kuongo kelo jaduong' Mbadi as minister treasury mokao energy otere Wandai ayo kao AG for the first time omiyo Nyaluo to komiyo Nyaluo okno kele Luo kende omiye mama for the first time to kineno appointments manyo timo nyoro ineno kanyo kelo mokongo interior majo moko ne wacho ni interior ni be samoro iloko ji nyalo loki ma en kuma sirkal nyowe wuodo ma en Dr. Raymond Omolo manyiso ni a office of the president kanyo pod wane interior aito critical ministry kata nyo gol Kombudo oter Brussels to pod trade no pod omiyowa nikech pod nyo mi Regina aito neno ka Ministry of Health Mathuru, one of the problems was a bit ago, and problem my healthcare. And we're going to present the Rokamano. One of the things mentioned team and elevating Russia. Modokuru dio bede paracetamol mundo bede level 6. But at the same time, ochakomi wa weche mag a treasury kamanyo kete mbadi. Ochakomi wa PS. Manyiso ni one kako ganda sama what mar public investments bedo discussed. To one expert migo le care manyo expert e care. Ikelo mondo tigi John Mbadi in the treasury onego kaka oganda maluo watem negotiate kod gi mondo gik manyalo yudore mondo kel thurwa investments ma oko kata public investments mitimo gi taxes wa okele thurwa ko chwa bedo kwa ywak ni wachwa kosuru
to dhi kuonde moko to wan ok wayudo osuru go. Lastly, wach mar children is a big issue. Sani kidhi Nyanza, I'm sure Mheshimiwa, one of the biggest problems ma ungo en nyithindo gi youth madongo to onge school, onge teach, and Nyasore, Kongo, and so on and so forth. Sani omiwa State Department my children. So I'm hoping ni wanyalo focus on those things. Mondo tigi counties wa, mondo wadir gi weche mag ma face children, especially children in a difficult situation ma thurwa. So and which mag human rights your opinion Jaws bedo in the limelight. Ma struggling for human rights. Wabe wani jo mose tagore. Omi mose bedo jatelo i ODM Judy Pareno. Tell mar human rights. So I hope we can focus on those things. Mondo wakel lokruok manyalore kaka oganda maluo to gi kaka jo Kenya. Mheshimiwa